LTN Luo Trending Nation. Mopandi inyenyo elela. Gin jogo mawahero, kuonde mawasebedo kanyakla kod kinde mawakadhoe kodgi. Be hikori mar paro kinde ni e yorno manyangafu. Kik chunyigo kibi ni mar The Nash Pictures sani timo photography, videography kod graphic designs manigi siso mamalo. Obed arus, obed nyasi moyiedhi, hingo odiochienge kaka mag nyuol, mago duto watimo e bwo ot achiel. Chunyi osegombo logo mawuoyo gi nyadhi, posta maywayo ji machiegni, kik chandi, riekowa ni ka mar miyo paroni duto ngima manyien. Yudwa e YouTube, Facebook kata yuanwa uno e nambawa ma en 07191927274. The Nash Pictures, waparoni kinde, kendo wandiko sigana. Ero kamano nyakoromogi mapoden LTN Luo Trending Nation kuma mopandi nyenyo elela and kakineno ni ndi one Landos inyalo neno bataka iluongo ni Landos Cafe and Lounge mabende yudore Bicenta ka indi. Ng'ama dwaro mathi, ng'ama dwaro kar yweyo maber mokalo inyalo biro ka iluongo ni Landos Cafe and Lounge. En kuma sawa mabende kibiro ka idhi yudo ka en kuma okwe kuma inyalo ywe gi nyadendi mari. En kaka pile an purgi denda numari na shumari chieno jemone mbele, chiene meneno to mbele emiyoko. Kawuono ni endi wan gi wendo mara mabende dendo ni Aroji Chogo. Oken wendo e field ka, en ng'ama osebedo ka nie industry ka endi for some time, and kawuono wabiro kode. Nitiere a time on wan kode kacha bato osebudho, osegwaro, and sane wan kode kadwa no kaw thuolo ni okungo moso achiel kachiel mondo mi bende jopiny onene ong'eni sani ogo touch e buore Nairobi ka endi. Okay, amoso ni okweuru. Ageno ni maber mauloso ga Aroji Chogo. Yeah. Okay. Aneno ka iwuoyo matin ka japesa. Ngene japesa kuom mang'eny. Aneno ka engineer Juma the boy wacho ni umari kanyo ti wacho kare. Japesa okuoga mang'eny. Kiyudo ng'ama wuoyo mang'eny kumari jama pod onge gimoro. But ambe pesa na biro mana ni kanyo. Aroji osebedo nade industry ka indi, waneno ka you are one of those people ma wanyalo wacho ni promising artist. Okikonwa ni to osebedo ka chalo nade? Ya ingene wacho ni ng'ato ka chako ga wuoth and by a single step. Koro onge ng'ato machako ga dichiel so gik ga. Yeah. Koro wacho ni wuoth osebedo kabisa kendo wasebedo gi wuoth mapek. Yeah. But pod wan gi geno kata wuoth pek lakini pod watimo mana kinda. Yeah. Koro kwa nya wacho ni wuoth osebedo maber e industry. Because industry to nigi mana challenges ge. Okay. But gi sani wang'echo wacho mana ni kata wuoth tek kamano pod wadhi mana mbele. Wang'iyo kaka wagwenyore. Okay. To wadhi mana mbele kamano mos. Okay. Yeah. Ingeni nwatimo kodi interview chien kacha chon kapodi ja form 4 inyalo paro. Ya macho ido motimo mokongo na ja form 2. Ni ja form 2. Yeah. Ni ja form 2. Mwana wambu wasebudho industry ka ya. Na form 2. Ni ine form 2. Emwabedo ndalo chapa nwatime gi simu. Yeah. And maybe ntie jok makore kodonjo sani manyien pod gi kia nonro ni matin inyalo miyo omia brief modong gembe ge nyalo dok gi manye chien kacha. Brief tu sigand Aroji Chogo. Okay. Aroji Chogo awache ni kaka ngera nyinga mara ID and Rogers Odiwuor. Atata. Okay. Atata and Babwa. Atata. Okay. Okay. Mane kaka nangera kata on the secondary. Okay. But aliunga ni Rogers Odiwuor. To industry ka iluonga na Aroji Chogo. Aroji Chogo. Aroji Chogo wuok kama ni ge Masumbi. An wuod
Homa Bay. Homa Bay County. County of Endless Potential. Ang'eyo. Kana ja Sumbi. Gema Sumbi. Alright. Ya jomoko jowacho kare an ja Suba. Mara kan an ja Sumbi. Nikech ing'eri gi Waondo. Waonda somi asoma koro Suba nahero kabisa. Okay. And kiwacho ni Chogo. Dwa wach ni in Chogo e odu koso in Chogo e industry. Anya wacho ni an Chogo e industry bende. Odwa be an Chogo. Ing'ena Aroji Chogo ni achako bedo Aroji Chogo ka achako wer gi tienda nono apani video no ma wer ne Raila gini. Nono ka an Aroji Chogo to ndalo no ne onge Chogo moro. Koro ndalo no an Chogo odwa be thumbe pod an Chogo anyalo wacho kamano. Pod an Chogo. Sani nitie jomosewuok ng'eyo. Pod an Chogo bwana. Ka nitie nyithindo moko mosewuok but pod an Chogo. Chogo pod en achiel. Chogo en achiel. To kata Queen Chogo. Dungin koro Akwino Chogo koro koketwago. Koro imanyo ng'a Chogo. Pod an Chogo. Okadagi to ken Chogo. Lakini koketwa pod an Chogo. Pod an jana matin. Koro Aroji te Chogo en achiel. Chogo pod en mana achiel. Okay. Ma kiwinjo moro mago others. Mano pod others. Alright. Yeah. Sani isebedo Nairobi ka koso pod nitiere kaka in dala matin? Ing'eni ji okiaga ni an Nairobi. Yeah, exactly. Yeah. Ji neno ga an dala. Dala ng'eny ga mana gi events. Events nitie ma kapango ga dala biro. Like last time na Nairobi from dwe mara 6 nyaka dwe mara 8. Ka dwe mara 8 ka nyithindo ne loro chata adoga go dala. Kane giduogo e school chaka ringa duogo kamano. Koro adoga go dala ka nyithindo nitie. Ago show dala. Kago dala na gedo. Adoga go dala. Koro gini karo sani be koro Nairobi. Achaka go e kamano ka nyithindo dhi loro kendo. Pod an Koro Nairobi te manyono raga. An base Nairobi. But events kaka ji neno ga dala samoro ne na county kanyo. Ka dhi chwado tich watin ta duogo. Kar county kanyo dhi bire. But bang misitieko school, misitieko for your fourth form. Progress nango gi wach education in further education ni further education na kala penj kendo ne an ng'at ma mariek e school ma D+ moro te yudo D+ no kanya yudo D+ aingo we aingo D+ grade wana yudo roma somo diploma moro maber. Okay. To ang'eyo wave mar industry. Koro nitie kaka atemo balance matin. Industry ni kilal ne matin. To ang'e kaka otimore ga. Iyudo ka gik moko samoro. Ya koro ambia keto mashabiki tight ka. Ginge ni wantie. But koro kama somo kono be wang'eyo. Ji bro ng'e gima somo mbele kae. Koro gimoro angore. Ma in gi mpango mar kuendeleza marach okabilando ne gi but antie. Okay. Antiere. Okay. Okay. Niwacho ni madha gi fathe. Jogo nosedhi. But an gi koro jok ma orita nyare tin na. Koro mage makwano ka jonyuol na. Koro aonge that pain mar gine nikech adonge lwetgi. Mamwa no so akiai kata maber. Koro babu abe otho kathin. Koro jok mosereisa gi. Mage jonyuol na be emagede emaoda nitie. Ma in inyalo tiyo gi tam moro ma jok moko tiyo go ne an kich. An kich. Okay. Isebedo industry and kakidonjo wayudo ka at least iwinjori kuonde achiel ariyo adek. Gin tindo mage midonjo godo kata gik mitimo miparo ni ji ok tim ma samoro oseketi kuma intiere gi sani? Daka wacha ni kama wasegike sani kaka Aroji Chogo. En adwak matim. Onge gimoro malich kata mtindo moro. Era talent mara gi kujituma. An asejituma ma jomo ng'eyo. Nyalo wacho na Aroji to jituma. Koro an kama ai gi kama dhi ang'eyo. Koro gisani ji jomoko ya manonena kawuono kata monena sani. Bro do ne na Aroji Chogo ni Aroji Chogo lakini ng'at mano chako fuatanisha chon kaka ining'eyo. Ok nyal wuoyo. Ng'ana Aroji en ng'at ma jituma. Exactly. Ma ok nyal give up. Okay. And kipimori gi jomoko ma bende samoro osebudho industry, inyalo ketori kanye gi sani? An ing'eni ok dawacho na ketora kanye. An aketora e level na. An Aroji Chogo.
inine e league ane line ba kwanza kia anane league na onge kata piem go kata sani miketo wali wa piem onge ngata mana piem rago arago tom kian ana Aroji Chogo kian adongora kian joka begin mana ke gin kura nonge kama keto rani ya nikora ana Aroji Chogo ane league makama anya piem gengane jathum makamaka ya kura ana Aroji Chogo no en tindo mane mitiyo godo kare mar donjo e county nikech nitie jok moko mono chako thum mabende ya Homa Bay county mbele ni gina jok madongo to samore yudo ka gik mang'eny ok nen gi danga mi example kata mana Elisha Toto en wuodo Homa Bay Freddy wuodo Homa Bay Freddy Jakadongo wuodo Homa Bay ya wuodo Homa Bay ng'eny ma jatho gin ng'eny ma serious but mostly iyudo ka in kata mana wawach ni gwendo wanga otho bro nena Aroji Chogo iwacho ni hen party ni gwendo wango to gwendo wango to nyakene Aroji oluong dignitaries moko Homa Bay nyakene Aroji like ungo thicho usebedo achiel ariyo gik moko kanyo but inti dwa dominate koro an Aroji Chogo anya wacho niya osiep ma wan go gi wanga ok en gimo chakore ko bedo governor no chakore chon kapok obedo kata governor poko chako vai na wer gi tienda nono ka were mbele Raila ma ji onge video no kanye ma kawanga no nena to do ka ja class 7 adhi 7 awer gi tienda nono kanyo to ema wango nena ko nena to nadhi events ge moko mag ka en women rep adhi awer gi kubni mag lita par gi na seto moko ne yuaga maber kabisa koro kijanda ma pod wan go nyake band jok mane wagine go kaka no wachako pod wan kodgi ema ne go na bul to wawer koro neno ka akalo penj class 8 but ngat mane an go cross ahinya mopogore gi Gladys Wang'ne en Lilian Gogo emane an kode ma event ne mora mana kalewega na mielga but kana kalo penj jogi no dhi olenga te none oluonga wando secondary ko luonga wando secondary ne onge ngat machula penj kech babu wacha ne en ngat mano retire chon ok no nyala afford nikech en dala to boarding school gi fee binge kaka tek koro na dia ywak ne wanga dia wer achikati ko weta mako microphone anyisa ni mama an wuod wi koteng awuok gi Masumbi na kalo penj gima kwai kende chulna fee kono wanga kama akone chula fee kende seche gito Lilian Goge mu winjoru go sana Lilian Goge mu winjoru go sana mong'eya na wuok constituency ne mano nego dhi chula fee maembe no ng'eyo nyaka max mana yudo aneno nyaka ki perform e homecoming party ne makongo perform e gitiana nono an kode koro kanyo kasebede ta akalo penj donge tanyiso wanga ni mama an nakalo penj konya dhi school to wacho ni abiro konyi kiny ne kasedhi dala ogo simu ne babwa ooro ng'ato from Homa Bay mobiro nyaka ot miso nyathini na dhi tero school notimo na shopping madhi Wando secondary kasedhi Wando secondary kaka no promise no chulo na fee maonge chieng' mane riemba school fee no chulo na to at the same time ma asomoni events ne kanitie tiende ni seche mo lor school ja to podang na dhi events ne kendi chuli ang no mia pesa ang na bia nyiew gige school na adog dala shopping maber maonge pesa bane jadnyuol nyalo golo na digo school kata budget koro wanga ne timo na kan kasema dhi ndiko check cha otimo na umia pesa budget kata mana 10,000 moro to nyathi school 2,000 kende no roma modong an godo fukuna koro chulo na fee ma pesa no dong 48,000 balance match a donate ne nyithindo mamoko waondo manyiso ni nyaka gi extra chulo mokalo machulo ne nyithindo extra mi donate nyithindo moko machulo rims kata deputy wa can testify that principle onge achulo ne nyithindo moko fee madhi mana beach rims and balance gi matieko kamano koro en a long time friendship and ok ni support nikech koro nok timango no neno talent mane gimo miyo support Akeni beni neno post moro ka en kata Facebook kacha ni you are one of the ghost workers ma Homa Bay
Inga mani payroll. Iti account. Ghost worker ati magati yo sadi. Kore ghost worker no tende ni ya. Kiti payroll to gimiti umalogo to. Ngama no ndike no. Penj na go ni ya. Penje ni ya en manager mar bank account na. To seche madhi tim bisene no kama post ni ane achamo msara Homabay. Wacha cha dieri. Isene kama post ni anachamo msara. Isene na. To seche mawanga mia pesa Homabay no. Isene nko kama ko mai koso kuwinje duonda. Donge mwa wacho ni. Nyiso ni ya duonda makelo pesa koso pesa. Duondi. Ka onge duonda no. Koro duonda en ghost worker. No, kori chuli pesa nkech duondi. Oketi payroll. Ibia pesa okuketa payroll. Okchula Homabay County. Omera. Homabay County okchula per month. Homabay luonga events. Mokina ghost worker. And that is part of promoting local talent. It is. And wood Homabay. And wood constituency mawangae. Komo nyathi dala gi kanyo konyo. Adongora. Ere shida kanyo. Tan wood Homabay ambe. To seche ma perform no okan ga kenda. Ruby ja paradiso gini kan wood suthi ja suba. Mano Homabay. Deno tingisa rambanya sifa. Atombi sifa dong bedo ga events go. Onyi papa jay ken kiche gini manti kanyo bago dong yawuto Homabay seche moluonga Aroji Chogo cha omiya pesa donge ogero talent ma Homabay. True. Jo band na wuok Homabay County kopogore jo siaya moko mandiko jo band na wuok Homabay County seche ma wango miya pesa chulogi dong jonyuol gi benefit. Koro kan ghost worker mar Homabay County. Okay. Okan ghost worker mar Homabay County. An achamo talent event. Na nikeche welo mabiro county kwanza wenda mar nyathina ng'e kata Ruto ere na perform state lodge Homabay. Ruto ng'e min nyathina. Mine nyathina kabisa ndo min nyathina. Mano min nyathina ma en international. Jio ere. Koro seche ma itimo kata Women's International Day over about men. Miyo donge. Ko Aroji Chogo donga suit gi event no. Koro events ma Homabay iluonga nikech en talent mara gi duonda. Gi tich maber mwatimo live performance. Koro kan ghost worker. Artist moko yuakni. Gino kumige chance. Ok migi chance. Nango gibiro koso gibi. Jomoko dhi nyaka auditioning kopo ni nitiere ok gine lakini nitie moko ma iningisani audition lingane audition en mar county koso ne en mar president. Isewinjo ja PPMC ma wuok Homabay County. Joka gin Macha State Permanent Presidential Music Commission. Tiende ni maka jok matiyo county magi joma malo. Ne giluongo audition na wuok from Nairobi. Madhi. To ero na gineno ka atija ber duonda ber. Giluonga audition. Ang natamrani ni ka okuluongo artist mangane koro kikabi. Penja dieri. Atamrani ka okuluongo ngane tan koro kabi event no. Donge ngato manyo mana moge onge gimodware industry. Exactly. That is it. Okay. Koro an wach ngat moko luonge event kata mangane an okoluonga an mano kadonje. Okay. Mano wache ni. But jatelo to sedhi kodi maber Homabay County. Jatelo to dhi kode maber okanya tamora. Okay. Manta dier. Aroji Chogo, iwero min nyathina. Jose penjrio dere min nyathini daki setango nwago nkech kopo ni ati iwinjo janabi kowero Nyamigori. To Nyamigori wang'eyo. Jadhi ka jodonga akono jodonga nadhi ka mine na. Akono jodongo nadhi ka ochena. Mane mo mianyisi ni ya jok ma listen to message ok nyal penja such a question. Okay. Min nyathina wero ni ya hero chuna mawuoki Kisumo mona manyi mbita dalau. Angado gisea anabiro mbita mona manyi wendo ma min nyathina amanyo min nyathina. Min nyathina kabisa ndo min nyathina. Right. Min nyathina anamanyo min amanyo en ngat mimanyo. Oko wacho ni adhi nyuomo min nyathina onge kama were kamano. So min nyathina ni amanyo min nyathina. Min nyathina kabisa ndo min nyathina. Manyiso ni kobiro kibisani. Kobiro. Mama na to alert the public about min nyithindo. Jok moko magoga mono yaika kik gigogi.
Anabiro mbita dalau nyiso ni in gi fiansi mambita koso no dhi kechide wacho ni amanyo mbita amanyo Migori amanyo Kisumu mbita amanyo but ingeni wacho mbita majugi notera koro kata an gi nyako mbita kono kanyo chal ka gima okang' na wacho Jathum lengo kanyo ti lengo kanyo kang' na wacho mang'eny but min nyathina to podonge podingama is very single pod an very single an ng'at ma ere kaka dang' abed gi mi an natieko school kara. By the way, Timo, just the other time, is it last year but kang' awachi kaka jogo kang' ning'e ne gibukra na riambo sijui nini koro at this age pokaromo bedo gi min nyathi pokaromo nyombo pod amanyo pesa ijaiga ika kabi wacho ang de jiwa chiraria wacha giwacho ni riambo batini wacho agela idi mondo ging'i kama wacha ni anta jaiga pagareyo itiku kesno ijaiga sani parga sani narwako okapargi anjeiga 22 sani 22 narwako 22 koka na celebrate birthday the other time okay nyiso ni life begins at 40 mang'amo sekasa at 19 na bed gi min nyathi sani ya jipodi koro at 40 no kare Aroji poko chako kata life yao ja 20 do megako in according to you the best age mangato nyalo bede gi min nyathi en mano ng'eni kora de chalo ng'at ma advice ji nino onigi ng'ato nyomba seche moher ino mari kata ma jakla sangwe moher no nyombi onyomba bedo go donge ate mong'e kaka bro manyo moke but ng'ato ka ng'ato nego ji prepare ne nyombo ok en gima mayot ilosori ka min nyathi obiro to yudo ka gik moko ni ready koro ka nyiri gi ok chand wi ng'eni nyiri gi an gima nyisi mari an ok anya ywak ne olwa ywak na onge pesa okinyal ywak ne iro gima ng'ere era biro mana kende okonga manyi pesa love will locate you pesa no but nyaka ibed gi pesa eka love locate kare ka pesa mane ikongi manya era to kori manya nyakore mogi wan ka indi Aroji Chogo kaka winjo kanyo no endo bende no golo thum kacha cha endo ma serious inyalo dhi YouTube iluonge nang'o Lando Nyasuba mbita duno lendo aeri bwana mbita kate tano nyathina makayo makuongo hero ragodo lando mine nyathina makayo makuongo hero ragodo Lando Nyasuba mbita duno lando ya mwalo ogwanjo kineno wendo chikone lando na manye lando mine nyathina makayo makuongo keto singo mine nyathina makayo makuongo hero ragodo ilungo ni Lando Nyasuba ni mine nyathina makayo makuongo nyamra wewe ti kaka gino dio baga no again no bwana karene one live director mawinjo kasimo director dakisimo microphone meanwhile ringe YouTube kacha mondo me subscribe ne Aroji Chogo sani in subscribers ali 39.5 we are about to reach 40. We are about to reach 40 and wachiko yu mar 100,000 200 cast to millions iyudo okwachiwo limit ng'eni industry ka ndio kichiwo limit wadhi adhiya kaka wadhi no nyakore mogi kaka namedo paro ni wan ka endi iluongo ni Landos Lounge and Cafe mabende yudore B Center ne jok maparo ni maybe ward one Karen ward one Kileleshwa no tuko hapa East Lando and everyone is welcomed mani ngina wacho kizungu gisani Aroji Chogo nitie gik mang'eny mosebedo ka nie industry kaendi mokwongo kedonje industry kata in kaka entertainer as much as you are entertaining people nitie jok moko eri and somebody is just bitter and ere kaka inyalo neno bitterness igolo gimoro to bire comment section achoni bwana podetin bwana magi ang'o miweroge bwana an wendi ni tok mora in kaka an artist ere kaka
Mano iko pap kodgi. Mano gima timore ga. But iyudo ka ineno wanyisi gima timore. Yeah. Ji ailago nitie jog negative comments. Ena gima itimo rach ne. Kati wero mana wer moro ni ng'ato na wero lando nyasuba ng'ato no comment ni nadhi maber kaka donje erano aserumo koro akiani kare kata ka ingi mwandu to nyombo to era rumo kare ng'ato ok bed gi jaherane koro apenjora ni lakini jok man ga gi negative comments ano ka jaligi kech negative ng'ato kata yanyi mane comment section gimang no timo onge in ma en gi voice ni studio ine mechulo idake odi okichieme ode Exactly. Koro mano ng'at mewa kanyo mano be ng'ano kwanza mano is one of your supporters. Ng'at ma comment negatively no. Ine mikete kanyo momiyo biro. Okaw time ne. Okay. Mondek lines moko 3-4. Dong mani chini miyo jomoko tich magitimo. Exactly. Nyiso ni koro in kama ber. Seche mise miyo ng'ato tich osekaw bundles obire post ni. At least nitie gimotimo. Mondeki at least kare in invisible. Imiyo ng'ato tich monya timo. Rokawo iwe post kati iwe wer. Don't ndiko. Nyiso ni dok koso tich. Dok koso tich. Koro mano be mana tich. Koro beda ni onyalo biro comment no. At least keep it busy. Mano mitu kabisa. Kati yanya kata lines, paragraph, ndikata whole page. Mano bi bedo busy. Mabe adhi mor ni gina ng'eni kao kata 1 minute ka pod ndike. True. In sawa. Koro itemo wacho ni in obed negative, obed positive, in kawe on the negative, on the positive side. Akawe. Anan sawa. Okay. Abiro mana wera. Okay. Aja pod dhi mbele. Kichinji ng'at mano comment last year. Ka an gi gine to pod nagolo minyathi na ji owinjo. Ng'ato no comment marach last year agolo nyarosiri ji owinjo. Agolo duoge lima kendo. Yarumba chogo more mawuoda tieno chieng' mondo koko mina chieng'. Kawuona moro ganda luogi ben. Jugo chuno yana manyi mami nyanjo dongo toto my lover. Nyathini miya bag nigi love. Niero donjo kuma nyathi gi judi jamirumba jowatim nade. Kionge buta winjo ga marach. Lando wik sanda shimecha. Ngima tine miwuoro. To nangi miya bag nigi love. Kamono weyo chuogi mono dhi e chiro mochako duogo toto iti chweyo. Iketa manyi piny ngima ol. Weche papola to nangi miya bag nigi love. Ni weche papola to nangi miya bag nigi hera. Baby weche pap koro ma inyo mano bi agola. Lando nyasuba bene wagol. To ikanyo mafazi pod nitie mana jo negative ga. Tumbi be pod dhi mana mbele. Koro mago jok moki mind. Ang'o ma kipi machalo kaka the steering power behind you. Ere gima in king'iyoga to pushi. Nitiere ng'at ma koneno jok mopidho to kata piny tek manade to chungo dhi tich. Nyaka dhi. Nitiere ng'at ma koparo maybe madharau moro monotimne gi ng'ato chien kocha to miyo chungo odhi tich kata omedo timo gimotimo no endo. Nitiere jok moko ma bende nigi visions madongo. Ineno every time koparo gini to miyo dhi in mari mane. Ani neno gi kama gikeni. Gima miya meda dhi mbele. Mami mijingo. Kumae. King'iyo ng'eyi. Wajako gi go decks. Sa game, one is school primary. To wagone japuonje decks. Waonge bul, wawer. Wadonje kibuyu. Kaso wadonje bul, ang'eyi wa bul. Ayiwa nyaluo. To nyaluo gi mona wawergo. Kanyo madonje piano, madonje studio, an gi tools, an gi band na. Andiko ji. Wan gi dhano 13. Okay. Koro dhano gi depend kuoma. Ji tuma mondo giyud mogo mondo kik gidhi. Jatich jo band be nyaka ritga. Exactly. Okay. Manyiso ni wanyalo wacho ni your past ema mi motivation. Mane. To majito wacho ni kik wang'e past wane. Man according to G. But in your past, engineer chuona to work for the future. Okay. Kopo ni onyoro kane wuotho gi tiendi nono ma kudho chwe nyoro.
to kawuono idhi nyiewo wuoche mi luwo kama kudho chwoye cha to kudho ok ochwoyi dong' inya paro ni nyoro kudho nochwoya lakini kawuono an ka gi gambute anyone adhi exactly yeah koro nyaka ipar okay onge gimoro ni kik wagine ni forget the past we forget the past ka wasegik kama wadwaro but past ni nyaka pod I remember gine magi direct yeah the past ema direct wa kama wadhiye right and the past go ema waneno kata jok ma successful waneno the past gi we learn from their past then wambo waluwogi wa believe ni kare change is possible nikech because of their past so past is memories all right Nyakora mogi winjo maber kabisa ni kik wila ge past ahinya samoro gine in minyalo tiyo kodgi mondo mi bende gi direct e gik ma samoro inyalo timo achiel ariyo adek kanyo no endo. Wan gi gik moko ma bende timore machalo kaka scandals. Wentie mosemaki e industry kaendi. Aroji notimo kama, Aroji notimo kama. Mato rach, mato ber. Podi. Okay. Podi an scandal akiyarago. To be ok agombi. Kachedo in ing'e Aroji gi scandal. Ng'e gi wer. An ang'e gi wendi. To ji adi mong'e gi wer. Ok ging'e gi scandal. A lot of people. Koro inyie decide king'eyo ni scandal mi ng'eri itimi atima. But king'e ni wer medi igine. Mano biti yani koro ine mi yiera. Iyiera achiel kuming'e maber ni maber. Ka scandal kelo mogo itamri nang'o. To ka wer kelo mogo awe wer nang'o. Okay. Matek. Okay. Yeah. And podi wacho ka king marajawa. Koro yin kaka jajawa achiel kuomgi. King en ng'a? Maso. Nitie king e ajawa. Rakami nitie king. Koro in king en ng'a? Koro kapenyi ati king e ajawa ka en ng'a? In e jajawa. Koro ayudi ber na. King wacho ni dong wanto ng'ane king mo yawa. Anakia kare king nitiere e ajawa. Abiro kago athum anakia ni thum ibede king kata gimoro. Ikiaga? Anakia. Ma ine makwongo winjo kuomi. Ni thum tie king? Pok iwinjo ga? Pok awinjo ni thum tie king. Wanto kare pok iwinjo gik mang'eny ajawa sana. To ni ajawa ilose ji? Ilose ji nang'o? Ichwado ng'ato koso? Ilose. Were gi chwado ng'ato. Ilose like mondo mi hit. Kanye no. Mano be pok iwinjo. To ni nitie ring makirwako to ipong'. Jipong'. Ok ni pong' ne chwe. Ipong' mi yie. Abiro pong' ma yie. Abiro pong' ma yie. Mano. Bwana kare Aroji Chogo ni ngopuonj gik mang'eny. Mano irwake lwedo. Tipong'. Irwake lwedo. Ka ok irwake to gipong'. Kare wan ma samoro wapong' ya wagone aguche. Maka gulu ema mielowa. Onge. Ini pong'e. Ng'amo ribo biro kata koth chwe. Onge. Aroji? Yeah. Onge bwana. Bwana mago gik ma onge. Ring mane makelo ka an fan an onyango abedo la kisama ere kaka ring ajuoga mo makitui magola an onyango nadhi amiel ng'ane town in onyango onge bwana in la kisama to ring golio ere kaka ring ng'at mobedo kitui ajuoga ni chunga Aroji miel jathum kama giko miriambo ana kiaringo wan wagoe Nyasaye kwanza Nyasaye gimoro amora. Aroji the church? An jaro. Ana lemo. When to Sunday heka un gi show dong jawangla Monday me wonge gi show. To show igo gotieno to kanisa leme godiechieng. Yaba. Maroji the church. Show igo gotieno kanisa de godiechieng. Ana lemo Saturday, aleme ro. Kibira sumbi koro yalemo kamano ni ro malero tula. Okay. Kanyo an ja kanisa maduong'. Okay. Ji osepango launching kacha launching kone.
in pok aneno launching ni kata mana mar band kende. Koro akia ni ere kaka ipango ji osetim. Koro ambe atim ni ji otim. Inyalo konwa plans magi in kaka band ni iluongo ni Tobina. Ma Tobina. Wanyalo bet kata bana gi band Coronation. Na yero ka ng'ato loso gimoro ni band Coronation mirwako go band. Kata iwacho ni hana timo first launch mara kata song release gimoro machalo kamano, like pok aneno kipango mano. Gik moko biro mos dak watim gi tede chia. Okay. Bira mos. Dak mago samoro biro mana timore. Okay. Kata launching go biro mana timore. Okay. Wan gi wende kabisa. Kata sani we are working nitie ma ready wabiro mana ka mouse day. Wachako kelo moro kendo. Okay. Yeah. Indo pokitimo completely pokitimo kata chia. Hodi. All right. But in gi mpango mar maybe miyo wa launching moro ma serious. Biro wacho bang'e, but sani pod wiya ok par man. Right. Sani pod amiyo mashabike thum moko. Upcoming mane ajawa ka endi pesa en gima noma sana. In iyudoga pesa kanyi mitimo go project igolo video. Kech ng'ato kipenjo idhi yudo kogolo audio lelo kipenjo bwana tudak igolo video mara ka in upcoming pesa mondo me yudi inere kaka iyudo pesa migolo go videos. Nyoche kwa yudo ka igolo moro kacha bwana matimore mane akoni bwana ngena kunga ne nitawaje ni bas ma prince inda kara Aroji Chogo. Kore mo mine no ka cheche ne ine payroll mauma be cheche ne wanga lingane last week dong na Dandora. Okay. Nagocho Doms Kibera. Kane andala dong agocho ni unena ka Bokech, unena Sheldon Villa. Kare kuonde madhiego adhi kwa ana kwanyo kidi ok kel. Tudong mbese ni bego aga machal kamano to kang'iyo. Tudong mbese nago kamano ginge kama gitere pesa. Tambe ana Aroji ama yudo pesa na ang'e gima plano go. Koro seche ma kare show mago ka atero pesa kanya. Joka donjo gi kite koso pesa. Okay. Koro onge payroll moro ma beyo mera. Ago show ajituma Oma Bay kuluonga ichula e show okuneno kodiso mia pesa gibe bedo gi wivu omiya nikech achunje gi banjo owinjo ka banjo donje gine odiso ambe namba na public orna gimoro ya wan isemi Aroji ndia wan mana kiwer koro ineno jok maneno ni mia pesa go gimbe giwere ok gin mombni jogo wera to migi pesa bato kan gimoro ni ghost work ana jathum matiyo an gi show na ne Friday ka gika dhi tich. Kwanza kinya chako tich Thursday. Adhi tich dom pesa yudo kanyo. Apart from where mar tururero cha. Kisumu City tururero nitie moro michake go mar politics momako. Migone wanga makigone pap to nyakuchumi. Mano yudo ka ji ne wacho to wanga bedo ngawero kanyo. To wanga bedo ko ero kata wer miwacho tururero go. Min nyathina favorite ne. Duogilim magiendi dong favorite. You don't think when you politician again gidi jogi bedo piny winjo ga thumbe wa emido kata ka an kwanza wango siepna kidhi Siaya David Ochieng ma Ugenya osiepna marali ne okanyal kosega jo politics gi mako ok ni nikech koro amako gi nao era thumbe kaka ng'ato dang thumbi e kaka ng'ato boero ga jathum moro luonge club ne kata dalane mok ni ng'ato koro joka be mana dhano mok ni ng'ato nolosi ma kaja politics ni dipenjore ana penjo Nyakoramogi be isebedo gi achiedh nade ka ipenjori kama inyalo chwalo lendo magi ne jopiny obed lendo mag ohala lando nyasi kaachiel kod lendo mamoko mathoth bas kikibed gi kionko moro amora ni mar LTN Luo Trending Nation ni ka nikech in wan kod jolendo man gi oteku kendo nigi lony mamalo mar chwalo ni lendo meki ne oganda ne ler mathoth tudri kodwa e nembni wa magin 07 11 92 32 74 bende nyalo oronwa ote e luotrendingnation@gmail.com lendo manimba managi LTN Luo Trending Nation.
on behalf of jokmaneni. Ng'ama noloso no kowuoye media to sawa. Ne ng'ama noloso Aroji mamiyo jo siasa gombe kama wambende nenwa kata wuogo oko mondo ji obiri mang'eny idhi yudo chiro we pondo. We pondo. Onge. Okay. En mana tich ma watiyo. En tich adwa ni kwer kata yiena ni onge ng'ama nyalo survive Nairobi ka ende jawangla matin kata mana jawa industry maonge ge dayo. Koro kwede da chi kamera. Oneno samo ngene ki kwede to we chulo. Onge. Otro ng'an machulo kenda. Bwana kamera. Obeda kamera. Ionge ge dayo machulo. Dayo mane, dayo to nango. No wari ni. Bwana, mago gik mamiriambo. Okay. Yeah. In tiji matek. Ana survive tije matek. Tij matek momiyo achulo Nairobi. Okay. Momiyo inena dala so dani Nairobi. Okay. Joband na bede gi yot Nairobi. Alright. Gigan machulo te onge ng'at magin. Kantie ng'at mosebedo ka oro ga pesa rent to tingre malo wachi. Okete comment section. Okete comment section kanyo. Wenyero mondo neni gino serial. Ot ane machulo kenda. Okay. Gi joband gidak Nairobi ka. Okay. Joband nitie ka Nairobi ka ji 10 mo adala. Nyakora mogapa ni winjo maber kabisa ng'ama tiyo matek. Apa ni nyalo nene. Iluongo ni Aroji Chogo kaka wacho kanyo no endo. And kopo ni ati sebedo kioro pesa e comment section. Joja okoerore. Mane kake wacho ko jothum gi wuondo in. Onge gimoro kamano. Kantie mawinjo maber moero da andan ka donje dayo ne. No iwacho ni jothum okoerore. Like iyudo ni in koro nitie jothumbe moko michukia. Ok inyal mana nyiso but ichukia. Is it true ni in yero ng'ata jawaka? From era ji but nitie ng'ama chukia. Chukia ta chukia. Jathum wadu? Jathum wadu? Chukia ituma kuivu moro ni kata nwanyalaore but achukia tu. Like nitie jathum mana moke dwa kata kichopo kanyo tiwinjo nyaka chunyi Bilisen nitie chukia ng'ato niya igombo kata gine but iwacho chani aeta nitie but chukia tu niya ng'ani ukawinjo notimo ni gimoro marach kacho machalam okanya wacho no like no ini kata bwana okanya wacho mano ong'eyo no maisho like no this kwanza show jothumbe watoto commercial kwanza nitie kata managers moko makoni ni kidhi club moro to kwai namba miorne to eto ka poni to dhi club no to samoro ng'ache manager makano gochone ni ng'ane ni achana na huyo tumemshinda hata live performance kiango koro manager maina mimiona managers nitiere mawacho manager manotitimo marach ya antu koponi na Aroji dhi kona nyingi tokma koro magido ka obiro kanyo eni osegine ochalo ng'ama semo ng'a ni huyo hata uchijuzumbwe ajui kuimba ama sijui ajui live performance kata ni mima teach ni oyo kao ni pesa di ni kao na 1030 ni 125 wabiwa chwadi ni gino chap 120 mane kaka koro artist wa moko timoga iwinjo moketh ni tich kanyo dongo ketha ni kata samoro be okoketho ni imbe don koro kidok kacha to ng'acha dwani kawo ni mana 20 no nikech samoro be ng'ane no biro gocho artist no biro ji no bira mo uso maber koro neno ka artist kawo 20,000 to pod ji nyalo biro kare in be ma ji bira marom no koro dwano ng'adi don koro kaka mane kaka imbe samoro chunyi joki weka koro yudo ka eno seketho kamano kiny ga artist si biro ni ng'ane ne kawo ni pesa di ni 20,000 15 kata paro koro mane gik mosetimoga kata mana Kisumu kucho kidhi kamane kaka artist to maga pani gik mabende medo ketho bei kata mage maketho ga beche artist. Okay. Koro ng'ato kaka an Aroji ng'ato kik ne an gi bei mamara ka onge to abiro chamo giga madala ma invest. Okay. In ge investments home wan go ji kata su ni bro neno ot ma jogo dage miya mana dweche 3 kata 2 kende koro an ng'at man gi puodho maduong' mar ndege apidho kanyo an gi gik moko anyalo go simu ni ka kwamo to anyalo go simu baba inade usna gini orna pesa ni ok depend 100% ya jawa na ta depende tu
but njisi chomo bounce to ko bounce what next ang na goche ne ngane sasai dakisa ngato giri cha midoke en ang'o manyalo timore ma I hate artist wadu mana weche mag shoge weche mag shoge the artist moko be ochachaji ojara jara ngato moko ni ane aga chaya moko do ginyalo chacha ngato kamano gikiani what next samoro ngat mechayo ne makiny ntie jok moko okanyawacha dieri ntie ndalo mana wer mana dia kwa chance miya chance awer manta dieri nadia kwa chance ni asai an iluonga ni Rogers poka wacho kata Aroji awuok ka gine ka ngewer podago dos copyright be mana chako go to aloso wenda koro nakwaga ni miya chance awer artist gino ntie mane tama mana chaka dhe yudo nyaka dala mane wan go nyaka Kisumu go kwanya ka picha koro artist ne tami koro pinye na gonda ga kikichaga ngatu kata kikijar ngatu machaka emo mi an upcoming artist kaneno ga to kimiya kata artist achiel mono tami platform mago gik mokiluongi but lura wacho ni awan ngane no tame platform mari mago gik daka book running ngane no tame platform but magi jok makango neno kata gin ongeyo ndi jok mano tama Aroji platform to be koro ero into kwa pichi dong dala nenrie wane kuma wantie koro ima iluongo ni Landos Cafe and Lounge koro piny en gine koro oken kata thum kende tich mora ma ngato timo kata mana live kata mana dala ukanyo kikijara ga ngato mine ka pod dongo ma pod tin aere chaja duong mine ko se ol moyo nindo but nga pod dongo makinyi kia life ne mano ngato makikiket madhara ukuo un jo thum ber ndika inap kamen kuchopo a level makoro ngato nitiere tiwinjo ni truth be told sani kuma inda nitiere jok mang'eny ywak sana wan wachako ginda tindo ko mag Zimba kenda ngotimre ang'o matimo kuse make it kata in ka kwadhene wado kedhi mako simba mbele anga timore ga baba makuse make it re pap tiloko kiti seche go kuma yudo timo kaje danga ka uweni ke chan poka make it jok mina no se make it kibro timo no interview penjo gini ya un muse make it ni bak ga simba joge koro samoran kita opogore but promise wani into kedhi loko kake dhi maber aran sawa joga mana chako go zero emo miyo yudo kata ga jabando na onge maseloko ga jok mana chako gi miel gi tienda nono ema podwa tiyogo pokiloko na reto nyochi riembo manager nwanene gine Facebook page ni is no longer but ni winjo kacho ni is no longer na I said transactions be done to this specific person or my number mano nyiso ni riembo ngato koro mano ng'at mitiyo gi wi na wacho ni transaction gimora mora ka orida reach out tindike makito nyaka official number na nyiso ni wa look forward mondo client obed satisfied ok kata ni ng'ato kwalo gi kata ng'ato wuondo gi to dong manager moni go beni timo transaction koro wacho manager pogore gi jaban manager ng'at mabiro kawo to dhi nitie jaban magoni gigo mochako dak kodi momiyo dak manager en ng'ama biro kawo ok no kawo to dhi ok gipogore managers nitie mabeyo gi maricho kata uno mari mipinga dong'egi anaonge manager yonge manager but nitie managers mari magana jothum ose complain negi kwanza artist go dong kawo ga picha manager to keto ni the picture above the picture below the picture below is no longer isana no kama sababu kana the picture below podi inindika ni yawa transactions to kaluore kaka sene ka gik moko chapa miya uru ani mawer an madwa ni pesa donje account na as an artist to manager ioro manager kose wacho ni winjoru to pesa biro ni kwa seng'eyo kata seche magine tanya wacho ni era oro ni pesa no koro tim go gigeni ko podonge tabu pesa kata donje simba ama sim manager ta seng'e amount mano pod waonge shida do ng'ano wago kwan modong to ang' wang'ika wapogre okay so that is it
Poke yangu no yanga maybe management team mari. Are you planning to do so? And I know there is a time Papa Tino luongo nyaka press kano o see the Ben Chike. Kaka manager neto gi badi moro nene kanyo. Though ne kata kamano duogo wuore. Papa T okinya luongo wa kise the manager to kiriembo to kiluongwa. Pod in gi gopwa. Kaka ni luongo wa kiketo manager. Chaki luongo kendo ikono nini seriembe. Koro mano ni okotudo ni kaka artist timote koro imbe nyaka tim kamano. Ng'ato ka ng'ato nigi style ne. Emoyudo ka ng'ato wer mopogore gi wadgi. But dongo ka same ikete ayanga to miyo ng'ato tich mayot. Mana dieri but manager aji ong'eyo. Okay. But adikete adikete ayanga very soon. Right. Adwani bende kaw thuolo ni ende ikonwa ne to ajawa industry nene nade like kako progress in kaka ja achiel kuom jajawa. Manager to kawuono kigine mano manager aja wasebet gi bedwondwa motuo sana. Ajawa ni sawa. Kinda jawa sani ajawa pek. Ene jinri masani koro pek makabisa. Right. Gimenya pimo ga jawa sani onge. Kata Kenya kaka jothumbe wa ng'awe berna. Iwacho ni ajawa to the world. How are we taking it to the world? How are we taking it? Dong ineno kaka jawa go far. Kata artist wa madhi oko ka dong mano is achievement. Okay. Ok ne lit na. Mano be mana margi. Ineno kendo mano ber. Seche ma jawa dhi malo no ber. Seche ma ging'awe ma jawa bedo recognized. Sani event mora mineno kiketo maduong' do ineno ka jawa must be included. Nyiso na jawa is recognized in the whole country. Right. And outside. Right. Globally. Right. Koro manen gimoro maduong'. Nyiso na jawa en advance sani. Okay. Koro kama jawa chiko ber. All right. Koro wambe kaka wabiro wambe wakete aketa kama. Kwatieko in kaka the CEO of Tobina. Wadwa ni bende iwuoyo gi jopiny manenowa ing'eni nwa penjo but you as an artist you may have your own feeling, your own word, gimani feel ni oningo gini ni obed ni timore kama kata oningo bed ni awacho maendi. Koko penji ng'eni seche to no mari penji manane ng'ane tidwoko then wadhi miyo jok mono neno live Facebook be wa appreciate gi achiel ariyo nitie jok mosebedo kodwa nyaka no achaki and samoro litnegi sana ka koro gichiwo comment to oksom koro kuongi chiw wachni kaka Aroji Chogo then wadhi miyo jogo be time jo mani Facebook gimanya wacho kaka Aroji Chogo anago ne mashabiki gero kamano kech kamose gike gini ng'eni mashabiki go ken ng'at mochune okichuno ng'ato en mana kujituma ojitolea kama entie moko ntie mawega nyaka ot nindo dong biro mondo support koro mashabiki go ma wamor kod gini kech gini magimiyo wagi kama wagike tuma mashabiki kende kada promoters jok matwe chuny gi mondo miyo support wa to kata mana un muka time mondo watim interview ni jiono mano is just an achievement koro wan wago manero kamano gima kwayo ni mashabiki gimed mana support kanyalo yudo ga support maber apart from moko mayudo taparo ni wanyalo dhi far then what I want to condemn mao kamorgo jomoko ne wacho ni kiana Aroji Chogo is too locally what okan too locally ana dakta robita kinyi ne na dala but dala kanyo anago Nyanza shows agocho Siaya kukinya doka ninde oda an gi oda jo band te yako nyalo ga nindo nyake oda ka wagocho around mabei accommodate ge pesa room no donga chulo ng'ato amedo ne ng'ato ka ng'ato koro mano is an achievement ma ng'at mo maneno to neno ni nego dai ne dhi ninde big hotel te kawo picha kanyo ni koro mano koro ng'aduong iwinjo so gimoro mar gine wang'e gima watimo winjo nende nikech nitiere kata mana artist wa moko dero inyalo sungri ket gari ipost gimoro but ka koro dok siem gimoro ma in go dala siem mari podok ginyal gike and kaman tiyo kapakra but an gi gimoro ma nyasiem and soon people will be knowing them ikoni in gi at least gima inyalo wacho ni anyalo siemo ka dok dala all right koro mashabiki omed mana supporta to gimia mana ndalo moko mabiro mose wuoth but ok wabi felo gi
nyaka waket gi kama gidwaro. Ikoni mane wach mano I promise gene ok ni fail gi ngang. Aya ndalo moko yuago wachni mar YouTube. YouTube no kelo noma matin. Mano weche mane waseloso to ne gin weche matindo ma I just wanted to acquire it myself. Okay. Nadwa nabed I own it personally. Iwinjo. Okay. Koro apani an ng'at machako thum kapod an e school. Naonge those requirements. Naonge ID. Continue. Gik mang'eny. Koro naonge gik mang'eny. Yeah. Koro nitie kaka na nyaka wa include third party moro. Okay. Yeah. But mago ne oseloso ma koro an ma own channel na gimoro amora. Okay. Yeah, media gimoro amora onge ng'at moro ma manage account. Manage ni account. Yeah, an man kod gi nyaka Facebook ginene. Nyaka Facebook, YouTube na TikTok, pesa donjo mana karaka. Okay. Yeah. Nyakore mogi hapa ni winjo maber kabisa kako wacho Aroji kanyo and ne ng'ama dwaro Aroji ere kako yudi achiel kachiel. Yeah, Aroji Chogo ayudora an active kamora amora. Okay. Ki inbox manya TikTok nantie email. Right. Inyalo read through email Aroji Chogo. Okay. 22@gmail.com. Aroji Chogo 22@gmail.com. @gmail.com. So jok manyalo gombo yudo Aroji Chogo achiel kachiel kokalo email mare then inyalo tudori kode arojichogo22@gmail.com. TikTok be inyalo timo message inbox. Anyalo neno. Aroji Chogo. Facebook inyalo inbox Aroji Chogo abro somo message ni. Okay. Namba na mar WhatsApp kata mar call be odonge tabu. Okay. Inyalo kidwara yudo yot. Migi namba mar 0112 28 61 45. 45. Mane personal number na. Ne ng'ama pango show Aroji Chogo inyalo tudori kode ne mine achiel kachiel and wan wagoiro kamano team Tobina gimutimo ber nwa and we appreciate so much. Kokamano wachak waraduru kendo chieng machielo mapod iluongo ni LTN Luo Trending Nation kendo ne jok man Nairobi galwora mare Landos Cafe and Lounge is the best place to be. Drinks Nice. meet kamaratari. In fact one koe mang'ech noningo be ni wayueyo gi gimoro kaendi to kaka ung'eyo kora ok ber ahinya gi ko. Ero kamano nyakwara mogi. Weche mopondo, weche mopandi, inyenyo elela. Kineno kokuok kuomi matiende ni onge. Isebe. Ne sigana mamulo ngimani, sigand joluo, joajawa. Jothum mokwongo kapok waduogo kuom joangla. Ong'eane life mar jothum gi familia margi. Ineno. Luo Trending Nation ni ong'ala manyime mar gundo ni wechegi kaka gitimore kod ng'ama otimogi maonge deo wang'. Ochiem to chiem mariek nikech be samoro Tudri kodwa seche duto, ndalo duto, kinde duto e tong wang' mbui mar YouTube, TikTok, Facebook mondo yudu wechegi kamora mora maintie mana kar bedo. Kete mana kae. Kete mana kokidwa kete ka to bro keti gi thuon. Luo Trending Nation, LTN, the best ahead of the rest. LTN Luo Trending Nation.